ma bende paro pod imedo gol kaluwore koda monj mano timne seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi, kuma bende jotelo ne olime kikwayo ni mondo otim oru nonro ewi monj ma kamano motimore odiechieng' manyoro e boma noero ma Kisumu e otieno noero kata odhiambo noero ma bende achije mokadek osemaki kod obila goeko mag okwach kich. Kopogore koda mano pod omedo luwo wach mar kunyo mula kanyakla kod weche mag arita e gwenge mag Ramula kaunti noero ma Siaya. Mago e kin mamoko moiko ni odhiambo masani to magi ema wamiyo pek. And a very, very primitive thing to be perpetrated against a honorable member. Obila omako achije adek mitudo gi monj ma Senator Godfrey Osotsi Kisumu ka jotelo bendo medo seyo monj makamano. Constitution ma Kenya bacho no okdang dari kama idakga titeri kama ikiani dwa dhi kure. Mar ariyo wadhi donjo jo sirkal kuom nego jomche gi nego Ramula yoyaye. Pod en luoro e gweng' mar Ramula ewi ywaruok mar kunyo mula ka riwruoge makedo ne oganda obuono donjo ni kambi ma Shanta Gold. At our echelons of society and what we call mega corruption, women are increasingly becoming major drivers. EACC koro yango ni kwan mine ma medo donjore mibadhi mag asoya e pachoka medo idho kipimo gi kinde mokalo. Akwa ni modibedi kodwa nyaka giko mar chendo ne nyinga jailieta jaloko marwa en Belinda Phillips kabende mana kaka pile waroko kanyiro ote magi mabende donyono e lai maro mar ote machuok ma en ariyo adek auchiel nono. Riwruoge makedo ne ratich oganda obuono mar donjo ne kambi mar Shanta e doho mar pinje ma oko ewi rocho ratich oganda e gwenge ma gidwa kunye mula pacho kae. Kotene gi koda duol mar Kenya Human Rights Commission, jotelogo wacho ni nenre ka gima Shanta Gold omakore kod sirkal gimomiyo gisebedo ka gidhi ataro mar chike mag doho ewi chungo chenro mar kunyo mula Ramula. Simfroso Kinda lero mathoth. Moko kuom riwruoge makedo ne ratich oganda koro wuok oko mar kwedo tulo mar Ramula. Mowe ka ji ariyo wito ngimagi ute owang' ka joma moko yudo hinyruok ewi wach mar dwaro daro jodak mar Ramula mondo chiw thuolo ne kunyo mula e alworano. Otene kod duol mar Kenya Human Rights, jotelogo ywak ni nenore ni kambi mar Shanta Gold omakore gi sirkal gimomiyo gitamre winjo wach mar doho mar chungo chenro mar kunyo mula. Sami itiyo gi police, itiyo gi DC, itiyo county commissioner, jogi ochul mondo gol ohamisha jogi. Ikwedo wach matiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo ka gilero ni Shanta ne ok oluwo chike duto marito daro oganda e miechgi. Nitie migepe mege sirkal monego wuog jopiny ma achiel kuom gi en NEMA mondo go mbaka mondo yud gini time yo manade mbaka no pok ochopo kama onego chopie. Ariyo kuom gi National Land Commission ma sama wuoye ni onego bed nitie gima iluongo ni land use plan kaka ji odag kamoro. Itimo ga planning ng'ama man go teko matimo mano en National Land Commission. Kaka wuoye kod sama wuoye ni National Land Commission opoko bedo guduol bogocho bowuoyo gi Shanta bogitimo paro kakidwa daro. Ni majotelo mawuok Ramula omako ni pok Shanta okawo pachgi e yor ratiro kama na jisanja kende ma isiko ikawo pachgi to godho gi bor. Ni dwaro ni mondo homesteads 1200 mondo bed ni idaro kanyo. En gima ka nyaka timre to engagement nyaka bedie. Nyaka ng'iswa maber ni idaro jaramula titere kanye. Constitution ma Kenya bacho no okdang dari kama idakga titeri kama ikiani dwa dhi kure. Mulano kata sani wakunye wan gi artisanal miners makunye ma at least ji yudo kaka gidak godo. Wach mani kae maduong' en ni idwa dar jo Ramula tidwa dargi e yo ma pod winjruok ok obetie. Koro gimiyolongo ni open cast mining ni ngiso ni information wan go ni idwaro ni mondo homesteads 1200 mondo bed ni idaro kanyo. En gima ka nyaka timre to engagement nyaka bedie. Nyaka ng'iswa maber ni idaro jaramula titere kanye. Constitution ma Kenya bacho no okdang dari kama idakga titeri kama ikiani dwa dhi kure. Ng'amnyo yiko jawde nyoro kanyo nyorucha odhi kanye gi liel manyinum. Because these are the questions that people are asking. To jotendgi obedi tok tiang okudwa bedo kod gi mbakani mondo yud solution mondo gi yud peaceful. Nitie committee me development but mining okonego ng'ad tiend ng'ato. Onego mi irwak wuoche bang' mano. Mano development. To development materi nyathini tho, development magolo nyathini school. Remember skunde nka. Remember hostel nka. Remember churches nka.
mbaka nosego kanye. Jokede ratich oganda koro singo mar biro dhi mako bura ne shanta e doho mar pinje maoko e biro cho ratich oganda. Wadhi ka ng'opogre opogre. Mar ariyo wadhi donjo jo sirkal kuom nego ji mche nego Ramula yoyaye. To wabro hold police menche go bunde police mane in charge of Ramula. Wabro boycott, wabro tamre. Bura ma jodak magem nomako ne shanta igeno winji kiny e doho ma Siaya. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. E wach ma bende osemako dho ji chakre odiechieng' manyoro en yo obila mag okwach kich omako achije adek ma itudo gi monj mar seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi e magawa ma Java Western Mall boma ma Kisumu. Achije go yang ni ibiro chwal e doho mapiyo piyo kaka nyalore ka jatend okwach kich bende omedo golo siem e wi monj makamano. Jatend okwach kich Mohamed Amin oseyo monj mane otimne seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi odhiambo manyoro e boma ma Kisumu. What happened to Honorable Osotsi yesterday, it was a very, very unfortunate incident and a very, very primitive thing to be perpetrated against a honorable member. We have condemned that action in our social media. The Inspector General has condemned the thing, that incident. Amin maneloso embele komiti od bura mar arita ochiko obila e gwenge ma Nyanza mondo ru nonro kendo mak mapiyo piyo kaka nyalore achije duto mitudo gi monj makamano. We have given specific instructions to our regional criminal investigations officer in Nyanza and our regional police commander to make sure that within the shortest time possible, all persons involved in the assault of the honorable member must be identified, brought to book, and be taken to court so as to account for their brutality, for the brutality that they meted against the honorable member of parliament. Kaluwore kod nonro mag obila mag okwach kich giyango mako achije adek. Kaluwore kod ote okwach kich e mbui margi, achije go oyang kaka Carlos Owiti mong'ere gi nyingo ledhi mar Kalonje ma jegin 24 kendo jadak ma Manyalenda. Eric Otieno mong'ere kaka Dude ma jegin 39 jadak ma Manyata, kachiel kod Vincent Odhiambo mong'ere gi nying mar Tinga jegin 27 kendo jadak Manyalenda. Amin opuoyo jopiny kuom konyogi e nonro kendo yango moko kuom achije ma tipo nomako katimo monj makamano komedo ni nonro margi pod dhi mbele ne monjno. The matter is still under active investigations. Of course, we were able to visit the scene. We obtained some CCTVs, and the public is cooperating in terms of unmasking the identity of these assailants. And mine is to assure this August House that pretty soon we should be able to arraign these people before court. Gie thuolo ni, pod oganda oketo wangi man neno kaka nonro ewi wach monj makamano biro medo dhi kod okang' ma idhi kawo. Pode wach makamano ni jotelo mapacho ka medo kwedo monj manyo monj go seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi kendo mowe gi hinyruok manyaka sani ene kar thieth makare Nairobi. Moko kuom jotelo ne olimo kendo seyo monjno e kinde Osotsi owuon to chich ni dibed ni monj mare otudore gi chung' mare mar siasa. Jafo marwa mar siasa Chris Owino lerono mathoth. Rumbi mar lit kod rem e picha mokwako pat wang' seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi e kitanda mar midekre e od thieth moro e bwora e Nairobi bang' yudo chwat mager e lwet jonjore moko chieng' tich adek jumani e boma ma Kisumu. Gi duol mayomyom manyiso rem ma jomaundugo no oweyego, Osotsi wacho ne ok oneno ranyisi moro amora ni rowerego ne dhi monje nikech ne gichako kod mose kaka jogo ma ong'eye. I saw a group of youth, about 20 of them, entering, and they did not look like they were going to harm me, because they were shouting, "Senator, Senator." Camille Marpolo, jonjore gano openje gima omiyo okwedo yiero ma jatend piny William Ruto e tielo mar ariyo motelo ne weye kod adhong' kod agwecho machwer ka koth. Then when they moved closer, a few of them greeted me, and then all of a sudden they started hitting me, telling me that why are you supporting one term? Why are you not supporting President William Ruto? Osotsi wacho ni jonjorego emane omonjo gi kod gavana ma Siaya James Orengo dwe mar adek higani
motelo ne romo margi Malinda Mwananchi e kaunti ma Kakamega. After a few minutes after the press conference, we heard that the gate is barricaded by 500 youth. And they were shooting. So they were coming for me and Orengo. So the hotel security managed to sneak us through the back door of the hotel. It is the same guy using the same youth. Kagiloso bangli mo ososi od thieth, jotelo ma pacho kae, kotelne kod ogai marwa e paka Kalonzo Musyoka, ose omony makmano, kendo kwayo bila mondo tim nonro mapiyo. To ma endin gima waseneno ni political violence ni timore e dalawa ma Kenya ka manyaka rum, nikech wang'eyo niya, kan wating'o tigo higa mokalo, jaduong' Kaluma nobed attacked e polling station, to nyaka kawuono onge gima osetime. Jaduong' Ong'ondo Were nobed attacked odiochieng' alanga kowuok tich monegi, onge gima osetime. Omiyo magi manyaka wa stop, en gima wa condemn kabisa. If we do not embrace the culture of political tolerance, this country will be blown apart. It is a menace that is going to affect us and the coming general election if it's not addressed now. Goonism is a threat to our security, is a threat to our democracy. Kagiloso komachielo e aluora mar od bura, jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron, kod nyawadgi ma Homa Bay Town Opondo Kaluma, oseo jogo matemo rwako akwede mag dhoudi e wi wachno ka giwacho ni en paro morem. Kaka jaod bura ma Kisumu, adwa kwero gi duol mamalo ni gima kama ok onego timre kindwa, gima kama ok dwaer mondo timre kendo, kik gima timore ni kel kindwa marach gi Waluya. Nekech gini ok onego bedi ni rikore kindwa makel kindwa mar dhao. Bende adwa wacho ni kata bedna ni en wach mane mano miyo Senator Osotsi bedo attacked, to nyaka wang'i ni to ere kaka ng'ama jatelo inyalo bedo attacked ma rodhe kaka no rodhe, Senator Osotsi cha. Mano en gima rach ma I personally condemn and should not happen. Ron okwayo jopiny mondo omi obila thuolo moromo mar timo nonro malong'o e wachno kendo kawo okang' mager ne jonjore ma kamago. Jotelo ma pacho kae wacho ni sirikal nyaka wuog oko mar tieko grube duto mag jonjore ma osebedo ka rocho arita pacho kae, to moloyo e kinde ma piny Kenya ochomo e yiero maduong' higa manyien. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. E weche mamoko, en lipot maduol makedo kod mibadhi pacho ka EACC onyiso luoro mar medruok joma mine bedo kod tudruok maching e mibadhi madongo. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, lipod EACC oyango ni jong'ad bura e doho gin moko kuom jogo motelo e kawo mitbilie. Lipot mar EACC mar chal mar mibadhi e higa mar 2025 marango kaka kit chwech tudore kod mibadhi onyiso ni mibadhi medore pacho kam. Karanyisi en ni higa mar 2025 mibadhi oidho nyaka chiwo asoya mar shillings 6,724 kowuok e shillings 4,878 e higa mar 2024. The national average bribe has increased significantly, rising from Kenya shillings 4,878 in 2024 to Kenya shillings 6,724 in 2025. Ranyisi en ni atamalo 74.2 mar jo Kenya wacho ni mibadhi omedore ka atamalo 84.3 mag mitbilie ichulo kapok ng'ato yudo kony, manyiso ni mibadhi e yo ma itiyogo e yudo kony. Kata kamano, monyenyore ayanga kendo kelo luoro en ni joma mine medo tudi machiegni kod mibadhi madongo pacho ka e kinde ma lipot bende nyiso ni gin giwegi bende ema gin jogo ma mibadhi hinyo e kwan mamalo. There's a worrying trend that is emerging in the gender dimension in corruption. Whereas at lower levels of social status and what I would call micro corruption, women are serious victims of all kinds of corruption. On the other hand, at higher echelons of society and what we call mega corruption, women are increasingly becoming major drivers and facilitators
of mega corruption. Lipot bende nyiso ni moko kuom jotije sirikal mohero mit bilie gin obila kod atamalo 35.5 ka apisas mag sirikal maka omenda mathoth gin jong'ad buche e doho ma pacho kam. Ma lipot yango ni ka omenda ma ok tin 124,000 ka iluwogi machiegni kod apisas mandiko namba lu maka omenda ma ok tin 10,007. In terms of the average bribe size paid to public officials, magistrates are coming out very strongly. And you know most magistrates are ladies these days. If you do the statistics, if you go to the statistics of the judiciary, men are in private practice most of the time. But magistrates, I can tell you, they are more ladies than men. And you can see the average bribe is 164,367. Moko kuom yore nyayo mibadhi thurka, lipot nyiso ni jogo manyayo mibadhi sani olokore kendo lombo joma dwaro kony mondo tim kodgi hera eka gichiw kony mong'ere kaka sextortion. The survey establishes that women are more affected by these indirect requests at 9.3% compared to men at 7.4%, particularly young women seeking employment and or medical services. E counties, Kakamega otelo nyime kuom counties ma apisas mag sirikal kawe asoya mathoth kuom jopiny eka giyud kony magidwaro kiluwe kod West Pokot, Isiolo, Vihiga, Garissa, Kericho e kind counties mamoko. Ka moko kuom kony ma jopiny chule mit bilie okang' mamalo oting'o kawo oboke mag nyuol, golo ng'ato e od twech, yudo thieth, dwaro pande e kind kony mamoko. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Aya, hero kawuono menya joma mine, jogo eko mabende koro nyayo mibadhi. Aparo ni kanyo to kata kimanyo weche gweko mag bedo kata mine mondo omed tele weche mopogore opogore. Kanyo to koro rach, gidog chien, dhano dog chien. Wadhi nyaka kaunti ma Siaya kuma tho mar jago moro ma jaigin 39 e gweng' ma Kachola Nyalenya sub location e Ugenya sub county koro kelo ng'ur mapek mokalo ne familia mare ma bende seyo jalup ruoth makono magiwacho ni emane omonjo jagono gi yudhe kendo nege ka obila bende seyo kuom rem ka okang' e wach makamano. Jafwambo George Amolo nigi ler mathoth kowuok e kaunti ma Siaya. Jagono moyang nyinge kaka David Oduro Koth ne oyudi ka otho e ode gweng' ma Kachola kuno bang' ka familia mare wacho ni ne omonje ma ochiwo gole ode otieno mar tarik 30 mar dwe mokalo gi jalup ruoth mag gweng'no kod yudhe meke kane ilieko ni ne okwalo gik moko mag ot eka ne gigoye kae to gichwe giduoke ode kama bang'e noduogo yude kosewito ngimane. Dr. Dickson Mchana en jabero mar familia no. He died of injuries that followed the assault. Mainly the trunk and the limbs, but the head and the face, the scalp, they were spared. Bero manotimne ringre no e kar kano ringre ji masega same day classmates noyango ni Oduor noyudo hinyruok manomiyo remo poto e nyarogno mare koluwore gi gocho mane ogoye ka owetene kod nyamin gi lero kaka ne giwinjo wach monj to kod gocho mare no kendo koro giywago ratiro. Nen gotieno gimoro saa 6 kama nene jomoko ome menen san chief kod yudhe mage kaneno ome to nene oluonge bodhi to kumano jogo nochako goye, ne gigoye kabisa. Tok goye ne gisefwenyo ni gisehinye, ne giduoke ot to giwite ot kanyo after ne giloro dho ot. Kana duoke ma house ochiko. Kana nadhi takent fauni kara jogo nogoye bunege ayawe kanyo. Kana gocha sand chief sim ni aidoka bani otho kae to wachre ne ndogoye gotieno kod yudhe magi. To nowacho na ni idwana mondo watim nang'o to nanyise ni madong en police case to nonyisa ni mondo adhi report aboke. Koro wan kwayo maro kaka familia mar Okoth ni owadwa no kata kane gimoro rach ni nene wacho ni okawo to ne gi produce evidence mar gimo kawo no tikawo ne hatua kisheria titere i court waneno gimo nyalo timo. Ok nyal kawo ng'ato wee hours of the night saa 6 otieno ni dhi goyo tinego kasto ikawo tidwoke e ot to in ng'ama onego bed rito arita kwe e gweng' kanyo. Kane gimoro rach, assistant chief dong ne nigi right matere mbele. Owach no nwang'e gima kata macha mondo kaw ne atwa tere i court otwe ninege
koro wadwaro justice, wadwa ng'e gimomiyo ne ginego nyathiwa. Ruoth Manyalanya sub-location Migosi John Owang' to koro kwedo seyogo kendo kichore gi chien kowacho ni mano gima ok ong'eyo. Ok anyal wacho gima notimore nikech aonge kod information manyalo kete maber. Kira chiemo ne gino report no nanwang'e naonge machiegni nadhi kawo nyathi e skul. Mana kia mana winjo kuome. Naonge patrol manantie. Patrol okawo instruction kuom chief. Kadhi patrol to chief mara nyaka koro mana kia. Ing'e allegation en ma serious. Penje chief ong'eyo. Ka familia no koro ywak ni obila bende odagi konyogi. Onge ng'ama osena gi polis kata ng'at achiel. Ka chieng'no kaka assistant chief ne ko biro nyaka chieng' kawuono pok gibiro kanyo mondo kata nang'e ni bwana notho nade pok gibiro nyaka chieng' kawuono. Koro kwayo ni sirikal mondo justice obedie mar ojana wani mondo bende obed kod mor kech justice kobetie ng'ato ok nyal gol tidhi nego ai bang'e dwoki ot. Kata kapo ne enga marach no bende ikawe titere ka polis ne ko bende igoye tinege kamano. Koro polis bende ok konywa gi link kaka ne wasego report gin gi link kiluwogi iyudo ka assistant chief osegone sim, chief ogone sim, koro iyudo ka deal kodgi tek, en gima lwet sirikal oninde. Koro wang'eno dhi bedo slow, lakini wan okoyo mana justice. Kanyalo yudre to familia nyalo accept gini gi kwe. Tho mar David Oduoro Koth koro weyo jogweng'no ka dhogi omoko ka gima koro girito en neno ka familia no biro yudo ratiro ne wuodgi no koso oyo. George Amolo, Ramogi TV, Siaya. Jatend piny William Ruto kone jodak ma Nairobi mondo oikre ne lokruok ma ibiro tim mar miyo boma ma Nairobi sura manyien. Picha no oting'o muko mag ute mag gedo mantiere kuonde ma aora luwo kod jok manigi ute e lope mag sirikal. Ruto kone obiro kedo kod achudhe mosebedo ageng'a ne loko Nairobi. Mana kaka Walter Nyambaga lero, jatend piny odok ne winjruok mar tiyo kanyakla mantiere kind sirikal mamalo kod kaunti ma Nairobi. Saboro mamidhiambo ya paya ma Wabera Street motenre kod City Hall. Ikuodho dho mbata mar rwako jatend piny William Ruto walo kode ka dhuolore. Dhuluruok mar ndiko sigana manyien mar loch gwenge mbaka mane oterore e County Assembly ma Nairobi. E twak mare, Ruto yango ne jodak ma Nairobi mondo oikre ne lokruok madhi kelo muko mag ute manie agenga paya to kod mago mag aora kidaro ji modak e paya ma piluwo. Gino moko ne ok dhi do wang' kochiwo ranyisi kod nyaka kar jot mar jatend piny ma Nairobi kaka yor bero Nairobi. If roads must be expanded, they will be expanded. Encroachments must be removed, they will be removed. If drainage channels must be cleared, they will be cleared. If illegal structures must come down, they will come down. We, honorable members, must stop doing anything otherwise. State House has received notice from the multi-agency team reclaiming riparian land that part of the State House boundary, the wall along Kirichwa Kubwa River, falls within the riparian reserve and it must come down. Ruto omuch kombasa kod jomibadhi kod achudhe mokonyo osebedo ageng'a e loko ber mar Nairobi mokonyo ngoke winje mamit. Ruto koni hiwo ng'er wang'ne nyaka chodi kachande. For too long, Nairobi has been a city of immense promise, trapped by chronic dysfunction. A city of extraordinary potential, suffocated by disorder, delayed by indecision, undermined by poor planning, and held hostage by interests that profit from chaos. Too many people in positions of responsibility looked away when hard decisions were required. Too many tolerated mediocrity. Too many postponed action. Too many chose political convenience over public good. Jatend piny ochiwo ranyisi kod kit lokruok ma Nairobi moko ni dhi nyuolo nyuol manyien, kochiwo ranyisi kod chiro mar adhai ma Gikomba. Moko ni jotelo moko osebedo ka tiyo godo marach kendo duono dongo mare. The leadership of Gikomba market step forward and say, we want our market to be built.
stop the politics. President, when it rains in Nairobi, we cannot go and do our business. We have to wear gumboots. Our customers cannot get to our stalls. And let me tell you, good people, we have to confront this head on. We're going to transform Gikomba. In the next 6 months, you will see another Gikomba. Odok ne okang' mokao mar tiyo kanyakla kod sirikand kaunti ma Nairobi kendo kwedo kedo kod loch gwenge kaka yande ilieko. And it is why this cooperation agreement matters. It is not about transferring functions. I want to tell you this. This is not another NMS. It is not about weakening devolution. It is not about confusion of mandates. It is about ending fragmentation and restoring coordinated delivery in the one city where failure carries national consequence. Ruto okonie thuolo mar dweche auchiel oganda biro neno lokruok mosego e picha manyien ma Nairobi ni godo. Jatend piny William Ruto koni biro nyona chudhe kendo thicho gi mamoko biro mana ywak ombasa, moko biro ywak ogwal. Penjo maduong' ni to bende ogwal biro dhi nyime kod ywak to dhiang' bende modho. Yoro tieko mibadhi Nairobi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nairobi. Jatend piny William Ruto dok ne okang' mare mar gero udi ma nengogi oyueyo kolero ni ma en okang' mar reso midhiero mar nok mar udi mag dak. Ruto ma loso KCC e kinde romo mar lalruok e wi bero bombe mag Afrika oseyo jotelo maseyo chenro mag gero udigo. Owacho ni chenro no ok bi chung' nyaka lek margi chop kare. In Kenya, we decided that we are going to mobilize resources locally. The houses we have built, we have not borrowed money from the World Bank. We have not borrowed money from anywhere. We built these houses using our own resources. So, we are going to stop this housing because we are protecting the pay slips of people. Such pedestrian talk. How you want to stop such transformation is mind-boggling. This country, a small country in the eastern coast of Africa, with little or no natural resources, has yet again shown the way on how to move from talk to action. This forum lies in its ability to provide a unique platform for political leadership, for policy dialogue and partnership, shaping Africa's urban future. Africa's future is urban. Housing is at the front line of climate adaptation. But opportunities of that urban future should continuously be unlocked. Prario koda biro dakika mabeno sekalo tok sa achiel mar otieno magi weche manyien mag ang'ich welo kamana inya Evans wacho neno maler ka entiere Kadongo ikwedo monje mar Osotsi machielo wacho ni lietani ni maler kabisa ka entiere Kasipul amol kod Ramogi TV komenyo kor gwenge wa seneta nyaka yud mana ratiche mondo obed ne ranyisi ne jonjore mamoko mano omosh ka entiere Kasipul matingo chien kawuok Rueya iwacho ni bendi neno Ramogi TV yonero makare kod mamani kanyakla kod Karan Joshua Chola, Bishop Charles Mayoga kod Jo Israel CA kocheng dutote. Iwacho ni kulipa vijana wapige seneta ni aibu. Vijana wapewe kazi ya kujenga taifa ukinyisa ni ingawa. Kabende Woodboy Eric Nyumba, Manomar Star Annex Kisumu Ogango. Iwacho ni podo wakwedo timbe maricho, mapodo medo timore Kisumu kendi. Dan Grorja Ugenya Masiro, iwacho ni intire Dandora Phase 5. Ineno maler kabisa. Iwacho ni dhano wang'e tek ndi ere kaka itiyo kodi modi tim makoch kamano en wach marach sana. Mago moko kuom ote magi mabende odonjo na kae wakaw mana yueyo machuok pod oduogo gi mathoth bang' kinde machuok. Every city has a place where its story comes to life.
Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'engno. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu owarga chieng. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ngima ok yot. Yawagi wachoga ni piny nyalo goyi boxing. Jot manigi geno mar dak e ngima maber. Ja pesa en ng'ami pako kata koso. Ora tenti kasi mani wangelando. Chakre koso rent 30,000 kura yudo kanye sani. Nyaka kweo jirani sukari. Nyako chia ijoga ka. Ijoga ka ena ni pokanyisika. Thank you. Chenro mora mipango lokre to bedo chandruok maduong'. Chief dhi nadi kono. Chief dhi ka kodwaro to bende podo biro mana dhi ka kodwaro no. Wuogi osiepe mariek to gi jirende makelo kisran. Ine jalwet nyako chia. And those crazy ideas must just come from. Nyero to ok kosi en nyarko chia. Ticha Beach, saa 1:45 otieno. Machiegni kendo sirikal kaunti ma Homa Bay oyudo sir mag mwandu ma itiyogo e ute mag thieth ne mine modhi konyore kata midwife kits ma nengogi romo $7 ma eko wuok e riwruok mok mar piny owacho masiro sekta mar thieth manoluala Community Alliance. Mwandu ma kamago geto jiwo lweny mar kedo gi wach nyithindo matho e kinde ma inyuologi kod mine ma bende wito ngimagi e kaunti ma Homa Bay e kinde ma gidhi konyore e ute thieth. Mwandu gono kete lwet gavana ma Homa Bay Gladys Wanga gi tend Luala Community Alliance ka Wanga okoni sirikande osebedo ka keto mijingo e duoko chien kwan nyithindo matho ka inyuolo kod mine matho ka nyuola ma bende osedok chien nyaka ne idonje telo e higa 2022. Okoni mwandu mane gidogo biro konyo ute thieth kopogore kod reso mine kod nyithindo. These delivery kits that we have procured together with our partners, Direct Relief, and it is informed by the fact that pregnancy is not a disease. And so no woman should die giving birth because they are bringing forth life. We are working together with the county government to ensure that there is safe delivery, dignified births happening at the health facilities. The reason we are here and the reason we are grateful for these donations that we have is that we want to reduce this to zero in a year. And last year we had a stretch of 148 days without a single mother lost. We hope that it will come a time when we will have a stretch of 365 days without a single mother lost. We have seen significant declines in bleeding
postpartum bleeding, which is one of the major killers of women. We have seen good results also in saving our newborns. Riwruok mar HASEP Kenya kotenore kod migao mar thieth e kaunti ma Migori ochako chenro mar jiwo pim mar tuo maringa mar remo kuom nyithindo kochakore seche monyuolgi nyaka higni 5. Jafwambo moro e kaunti ma Migori Jojuma nigi ler mar sigana ni. Kwan nyithindo ma nyuolo kod tuo maringa mar remo pod medre e kaunti ma Migori. Ka lipot ma ogol kod migao mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kwan ji maloga 2,500 sani odak kod tuo maringa mar remo e kaunti ma Migori. Apisa mochune kedo kod tuoche go mok gam ma ong'ere kaka non-communicable diseases e kaunti ma Migori Pololik wacho ni kwan ni bende koro pod nyalo bedo malo nikech mana kwan ji mathin ema osebedo ka koro dhi osiptende mar manyo chenrogo mag pim. Mayudo ni tuo maringa mar remo ni osemedore kuom ndalo mosekalo chien ka ma sani wan gi ji 2,576 e kaunti waka. To mano mana data ma wagolo e osiptende. E okang' mar jiwo kenge ma kedo kod medruok mar tuo maringa mar remo e kaunti ma Migori, migao mar thieth e kaunti ma Migori oyudo jol kowuok kuom Health and Advancement Community Development Program kata HASEP. We are going to have screening of children who are born so that they can be known whether they are suffering from sickle cell or not, so that early management is made. Watemo mondo wakony nyithindo matindo ma chakre monyuol nyaka higni 5 gi support mondo gibed ni ginyalo dago ngima kaka nyithindo mamoko. Kod gi partnership mar higni 2 ma nyocha wase sign MOU to wayudo ni en gima ber kabisa ka ng'ato ng'eyo chal nyathine mar sickle cell. Omiyo bedo mayot mondo mi nyathini o celebrate the 5th birthday. Jakom mar bodi mar HASEP Kenya Michael Linus Mbeko mane wuoyi kinde mane chaka yanga chenro ne osiptal duong' ma Migori wacho ne gidhi chiwo gigo mag pim kod masinde mamoko ma nengogi loyo $40,000,000 ma koro dhi konyo e chenro mag pimo tuono maringa mar remo kuom nyithindo. Wasesource rapid test kits manyalo romo 25,000 and mano endo wa partner gi jok milongo ne hemotype C ma en technology manyien ma pimno endo bedo maber kabisa moingo the kind of test kit magitiyo godo sani endi. Mbeko wacho ni okenge onego med jiw e kedo kod tuoni ka bende wacho ni piny owacho onego koro keto omenda ma oromo mar kedo kod tuoni. Moketne sickle cell e counties ok nyal romo kata matin mar kedo gi tuo mar sickle cell. Mano endo e gap maduong' mane waneno momiyo waamua mondo wa focus on that area of health. Apisa mochune kedo kod tuoche go mok gam ma ong'ere kaka non-communicable diseases e kaunti ma Migori Pololik wacho ni tuoni medore nikech thoth ji makendore ok ng'e chal gi kawo tende kod tuoni maringa mar remo kapok ginyuolo nyithindo. Wakwayo kabisa ni jonyuol obiyo yie mondo nyithindgi obed tested nikech en gima ji mang'eny ok ong'eyo kata chal gi mag sickle cell mare gi mar jaode. Yes, preventive best measures mag sickle cell gin kaka achiel kuomgi en pimruok kapok ji onyuomore, ma bende ayudo ka en bit of tall order. Ji onego bed ni pimore mondo ong'e chal gi mar sickle cell kapok ginyuomore, ma kata kuyudo ka ng'at achiel en kare to ng'at machielo onge go, then ung'eyo ni you can have siblings ma ok bibedo gi sickle cell. Olik wacho ni kaka migao gisetemo keto kenge mathoth mar kedo kod tuo maringa mar remo e kaunti ma Migori. Wan gi program ma ran sani ma wan gi subsidized cost mar hydroxyurea. Once hydroxyurea oko ka e chemist ma oko gi en selling 70 per capsule. Mano capsule mar 500 milligrams. But in our program mar sickle cell ma wachako rongo en selling war subsidized to selling 21. Dwaro pod nitiere mondo koro jiw puonj ne oganda e yore ma kedo kod tuo maringa mar remo e kaunti ma Migori. In these community units we have 3,400 CHPs and they are in the villages trying to do a lot of advocacy. Maybe let's talk of the Lake region. Tuadoka numbers go are so high. Mano emomiyo ne waamua mondo wa target 39,000 children in the first year mar operation. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Nok mar mauta imedne e bombe mapacho kaka jo bodaboda kod wegi nyamburko ywak ni nok mar mauta ka omedo dhi nyime to dhi hinyo sekta mar wuoth e piny Kenya. Kaka ripota maro e kaunti ma Homa Bay Alia Beach lero, nok mar mauta bende nene e piny libamba ma Tanzania kama jatend pinyno Samia Suluhu Hassan ogolo chik ne migepe mag sirkal mondo duok chien kwand nyamburko ma gitiyogo. Jogo manie sekta mar wuoth kama oting'o jo bodaboda kod weg nyamburko pod ywago nok mar mauta moko ko bombe mopogore e pacho ka. E boma ma Homa Bay nok mar mauta ne onenore chakre odhiambo manyoro e thoth tesende mag logo mo manitie bomano. Gino manokelo lain mabor ka jo apiko ne oriedo e tesende mag logo mo ka girito mar yudo mauta e tesende manok mane tiyo e bomano. Jo bodaboda e boma ma Homa Bay ywak ni nok mar mauta komedo dhi nyime to dhi hinyo sekta no kendo dhi miyo yuto mar girochore. Yo mar fuel hinyowa. Kech kata wan piko wachulo loan. Sana wan jo loan ga wan ma wahinyore. Nikech sani kidhi e fuel ka fuel, idhi yudo ka lita en 200. To chon fuel ne beche ne ni chien. Koro mane gima oseketo wahinyore. Ma kata sani kaka nyoro nago fuel nyoro mar 500. Ero joko rumo kanyo. To fuel station be ji opong'o. Ma kata nyoro nago fuel e chupa, ng'ato nokwalo nikech sani onge fuel minyalo go tiwe kanyo. Koro wach fuel ne mahinyowa nikech sani nyithindo no duogo dala ka gia skul. Wadwano amany pesa jumbe 2 modongi mondo nyithindo go dogo skul. Sani wan gi failure mang'eny yor fuel ni mawahinyore ma ok wang'eyo piyo wandaen wakete gini. Kaka wudu luo mar wath manoyiere en ajika. Ang'o ma mone manyonwa yor fuel ni mondo bigo. An gi maneno. Fuel manyicho ketno go Mombasa cha. Gikelnwa fuel no ka mondo watigo. Wan wasandore ma ok wadwar weche moko kani chake duoko fuel back kocha. Ywak ni kuonde logo mo masani koro mauta yudore wegi omedo nengo moyo kaka ne dul magayo nengo modhi e pacho ka indi ne oketo. Iko ing'e maber ni yuto wan e piny. Wan wakwago fuel ma chopo kata siling 300 400. Wagoy ma 200 100 jowa moko bende ese 50. To ok wasedhi maber. Kaka an gokinyi kawuono mondo manyo fuel to buche be an godo. Fuel onge. Sama noket jaluo wan wamor. Ne wawacho ni wang' ni wayweyo nikech higni machien waole nyaka 300 wariedo ne. To kendo wang' ni koka wan gi shida. Sama bech fuel obedo kare. Chiemo biro yudore yo makare, weche mag sikul wabiro dhi an mawuoyo ne auso mkati kendo a supply mkati. Sane mondo supply mkati me yud gimoro onge giminyalo yudo. Moloyo to ntiere kuonde moko momedo fuel kata serikal pok olando medo fuel. Koro wakwayo serikal nokonywa. Nok mar mauta bende okwako boma ma Kisii kod wenge ma okiyogo machalo Transmara kind mamoko kama thoth tesende mag mauta ne olor kama nok mane tiyo to ne opong' kod jo apiko kod wege nyamburko. Jogo manie sekta mar wuoth e alwora ma Kisii kod moko kuom jotelo makono ne okone serikal mondo keto okenge mowinjore e tieko nok mar mauta e pacho ka. Saa hii tunahangaika juu ya mafuta kwa sababu mafuta imekosa, laini ni mrefu. Sasa kitu ambayo tungehimiza serikali yetu na kuiomba sana kupitia kwa rais wetu William Samoei Ruto, chusi tumeambiwa mafuta iko na mwingine akasema mafuta imepaki siku 9, mwingine akasema siku 16. Wanangoja bei ipande ndio waanze kutuzia. Mafuta hakuna, nimeenda toto ya hapa chini hapa daraja moja, nimeenda ya juu hakuna, ndio nimekuja sasa hapa kutafuta ndio nimepata. Nataka kuweka full tank alafu niweke vibuyu kama 20 liters. Niweka kama stock. Magotimore ka jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan ogolo chik ne migepe mag sirkal e pinyno mondo duok chien kwan nyamburko mag sirkal ma gitiyogo kaka yor kungo mauta e pinyno. E twak mare kar jot mare mar jatend piny, Suluhu ne ok odhi duoko chien kwan mag nyamburko ma otiyogo kane onyisa apisas mag sirkal e pinyno mondo oti kod bas achiel e kinde mag dhi e tije mag sirkal. Tunaanza kupunguza matumizi ya mafuta. Nami naanza na ofisini kwangu. Ninapotembea maafisa wote wakubwa wote na magari yao nyuma wananifuata. Kuanzia sasa ninapokwenda kokote wote nitawaingiza kwenye kibasi kimoja. Msafara utakuwa escort yangu ya polisi na yangu na gari ya akiba nyuma. Wanaobakia wote nawaingiza kwenye kibasi kukata matumizi ya mafuta. Kwa hiyo ninaomba nanyi katika maeneo yenu tukate matumizi ya mafuta. Alia Beach, Ramogi TV. Iwinjo kanyero gima nok mar mauta timo. Mano kanyero koro jotend migepe duto ma piny Tanzania
Wacho Kanyero ni gibo mana donje bas ka giluwe mondo odok chien kwan nyamburko mabende iole mafuta mag sirkal kindegi mabende nokni poda medo mana dhi nyime. Poda luwo weche manyien gi Japolo Eliakima, Pastor Silpa Magambo, erokamano ahinya kuom oteni. Mauta winjorang wachne maber kata masega koni uungi mano Isaya Adul, Steve Nyakwara Hagai mar Mombasa Migadini wacho ni CS wandayo miwaler ewi nok mar mauta e weche mabende timore gi kinde machalo koda mendi. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ka inyisa mano Edwin Godono Chieng Odenja Nyakach Kadianga, weche manyien iwacho ni choponwa maber kabisa. Ramogi TV gwedha mang'eny amor gi President Ruto tiyo makare. Erokamano ahinya mano Onyango Nyakwara Bange kawuok gwenge ko mag Ndhiwa. Jailo imore Roslyn koa Obera wach osotsilit na kwe kende mondo obedie Kenya. Ka Collins Odondo ineno Ramogi TV gi jaode Rutha Chieng e dala mar Nyandemra. Erokamano ahinya kuom otego. Wadhi kendo waduogo kod weche mag tuke. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Inyalo yudo fundi moseng'eyo tich kata inyalo yudo rawera mapod nigi ngufu mang'eny manyalo gombo ng'eyo tijni. Koro ka yudo man gi chuny mar ng'eyo tich to gipuonjore tich ka. School Kamsinga magin joloch tielo mang'eny tuke mag hockey biro rakore gi team mar Kisumu Day e nus finals kinye tuke madhi nyime mag skunde sekondar tam mokwongo. Mana kaka jafom marwa James Opondo lero, joloch mokalo e tuke mag okapu mag yawuoyi manole Sahil notony kendo donje nus finals ka joloch machon e kidieny mar nyiri Tigoi Girls to othichoko e tukegi. Emmanuel Kiprono nobero gi ng'wech makare kendo loyo ng'we mag mita 5,000 tok ng'ado tol gi dakika 13 gi nyiriri 3.4. Kiprono noloyo Cornelius Kibich gi Elkana Kirui manotieke thuolo mar 2 gi 3 kalore. Leo ilikuwa sawa, climate ilikuwa sawa, lakini uwanja tu ilikuwa mbaya kidogo, lakini niling'ang'ana mpaka hapo. Sasa niliona mili ilikuwa nasonga, naona heri niende tunitoroke hivyo. Ilikuwa sawa kabisa. Ndio, ukiona vile nilikuwa regional Nakuru, niliweza kukimbia vizuri. Nilikuwa nambari la 2 tena. Lakini time ilikuwa juu. Kufuatia hapa time imeenda chini kidogo. Kufuatia hii choto ni nyingi. Wilson Chepkoech ma enjegne par kod abiro kendo some sikul ma Anderson Boys ka achiel gi japuonjre ma sikund nyiri ma AIC Olo Tok Girls. Josephine Sembenyo bende nobedo joloch e ng'we mag mita 1,500 gi nyiri finals mane obagi kawuono. Haikuwa rahisi. Nilikuwa nimeenda nifanya speed work ndo nikuja kwa namba 1 kwa sababu regionals I was number 2. Kwenda East Africa last year nilifika pia, I was number 2 last year in 800 meter East Africa, but this year I ran 1500 meter. Nikienda huko I will do my best. Team rugby jotuga par kod abich koni gi koni Kakamega High norodho team mar Mangu High points per beach kod 9 kuom 3 kendo ng'ado tiko mar nus finals kama gibiro rakore gi team mar Upper Hill. Joloch tuke gi gwenge ma Nyanza Kisii biro thale gi St Mary's Yala in nus finals machielo. A lot of respect to both teams, Upper Hill and St Mary's Yala. They are equal to the task, but then that gives us an opportunity to even focus more for that particular semi-final, which it will be tense, and therefore we must then have a better approach
good mentality towards that particular semi-final. Joloch mokale tuke mago Kapulaiza Hill biro manyo kombe no e kinde magi biro tugo nus finals gi Friends School ka Musinga katima maitayo ge kocha Leonardo Dhiombo St. Mary's Yala biro tugo ge Lu Kenya. We came up with a good plan yesterday and they were able to respond very comfortably against Dr. Agri. The same today. We wanted to ensure we win with a big margin, but we go with the win that we have for today. Ekidin Marinyiri Barchando biro tugo gi joloch mokalo Butere kinde ma Bridget biro temo tamo kayatiwe loch nus finals machielo. Tuke mag sikunde sekondari tam mokwongo odonjo di chieng' mar ade ka timbe koro bro keto wangi eng'iyo tuke mabiro mag news finals mibro bagi odiochieng' makiny. James Opondo, Ramogi TV, Kisumu. Timba adhula mar Mofa matugo lig mar ariyo mar adhula pacho ka timo ikruok ne tuke NSL ekini koda tim mar Luanda Villa mochan tugi odiochieng' makiny lap mar Raila Odinga kaunti ma Homa Bay. Mofa manyaka sani omako thuolo mar 5 kod points 48 e chung' mesa mar ligno ni kod geno mar follow points duto adek e tugo makiny ka gigeto idho ngase mesa ligno kod gombo mar tieko season e kind timbe adek motelo e ligno ni mar gigeto donje lig maduong' ma pacho kamano KPL e season mabiro. Tielo mokwongo e kind Mofa kod Luanda Villa ne urumo kod loch mar gonde 4-2. No team is just going to come and make it easy for you, and Luanda is a very good side, so we are not going to approach the game in any kind of way. It's just like the other games. It's a very tough game. Of course, they're fighting for something. We are also fighting for something. So last season was last season. This one is a different side, different team. Of course, some players came in, and they will come. So we need just to focus on how we plan to approach the game. Preparation kwa camp iko good. Mazoezi iko intense, ready for the opponent weekend. Luanda Villa wakuje wajua wanakuja kwa battlefield. Haitakuwa rahisi. Tunahitaji hiyo 3 points ndio to step mahali. I want to score an hat-trick and give some assists. Yeah. Mood kwa camp iko fiti. Vijana wako ready kusukumana tu. Kanyo bende mocho pogodo giko weche manyien mago magang'icho elo chakwarado kendo kochopo saa 3 otieno kuma ubedo koda twak marwa mara mene wacho odiochieng' ma kawuono wang'iyo kanyero mano kanyero riekni mag nyiewo kata uso lope obobedo koda jalonya ma obo twak godo kochopo saa 3 mar otieno. Gisani wawegi kanyo kendo walore nyinga Jaelieta jaloko marwa osebedo Belinda Phillips. Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso saparga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero. Oka kamwabro budho manyanga kowa kelo ningolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo mana Ramogi TV. Donje piny manigi nyadhi kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore.
Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko.